Oimore nyukwara Mugiro kamana nyoko ketara Mugi TV ka ageno nuriyo maber wantiere ka ndigi Belinda Dhiambo nyarge makala kaka jaloko maro weche osebedo katimore mathoth dala ka abro pimo nu kaka weche osebedo katimore pacho ka to kaka pile en nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach deno Ombija taya nyakwar guo kocha pesa kangoro mosadeke buch jopiny Gobro mbaka gi Professor Adam Zolo wene jalonye weche mag siasa. Gimomi wadhigo kode mbaka en mondo wawuoye wach mar sirikal mar Manywanda. Sani bunge opuodho jotend migepe 19 ng'at achiel kende magiweyo oko. Mano nyiso ni koro joma nogwelgo ng'eny gi dhi chako tich maler. Koro wadho ng'ia ni to gitiyo maber koso yo mane mbaka mobro goyo gi Professor Adam Zolo. Lakini sani magi weche manyien mawango. Nimepoteza mama. Nimepoteza kijana mdogo. Nimepoteza kijana ya katikati ya form 1. Ji abich otho e masira mar sienyruok mar loye gweng' ma Kisaram mani Baringo County. Nane will be able to birth a new nation. We go to the street that this Kenya Kwanza regime has taken everything that we had. Let the Gen Zs enjoy the resources of State House. We have ensured adequate deployment of security personnel. Kweth rowere osingo ng'anyo kiny ka obila to chiwo siem ne kweth machano kelo tulo. The 20 nominees are recommended for approval to take office and to reject the nomination of Stella Soi Langat. Stella Langat emorem yudo puoth mar komiti mar od bura e kind ji manyocho wal ne lemo mag tend migepe. Erokamano, komiti mane ochung'ne goyo kogno jotend migepe mogwel opedho report mare e od bura mamalo kendo puodho jotend migepe mopogore mana koweyo oko Stella Soi Langat kende. Report mar komitino lero ni kata odoko ni Stella Langat ni kod lony mar arie chenro mag sirikal, lony mare migawo mar kido kod chwech okoromo. Kaka jafombo marwa mar siasa Chris Owino leronwa jo od bura kendo rwako report makamano maonge deo duond buche mogamano. E report margi mane opedh e nyim od bura kod jatend kweth jo od bura mathoth Kimani Ichung'wa, komitino ma otelne kod spika mar od bura Moses Wetangula ong'ado ni jotend migepe mogwel 19 kuom 20 mane ogwel kod jatend piny William Ruto ng'utgi oromo jok mar chwalo piny Kenya mbele. In vetting and in considering the approval of these nominees, Honorable Speaker, the 20 nominees are recommended for approval to take office, if approved by this House, Honorable Speaker, because all that the Appointments Committee has done is to consider and vet them for approval of the 20 nominees and to reject the nomination of Stella Soi Langat, who had been nominated for appointment to the Ministry of Gender, Culture, and Arts and Heritage. Kata kamano, report no olero ni jatend migawo mogwel mar kido kod chwech Stella Soi Langat ng'ute pod weth mar ywayo jok makamano. Ichung'wa yango ni Stella Langat nigi lony mar arieya e chenro mag sirikal makamana ni oonge kod lony madwarore e telo ne migawo mar kido kod chwech. This lady, Honorable Speaker, is a career civil servant who has extensive experience in public service. However, Honorable Speaker, she did not demonstrate adequate understanding of the docket to which she had been nominated, and the committee found her unsuitable for appointment to that docket. Kaka yo mar golo luoro kod kiawa ewi lony mag jotend migepe mogwel 19 mane komitino opuodho, Ichung'wa wacho ni negitimo nonro malong'o ewi tiegruok margi, chia margi kaachiel kod bidhruok margi. Jatend kweth jo od bura manok Junet Mohamed oketo e lela ni Wycliffe Oparanya kod Ali Hassan Joho ler kapamba. Issues of drugs were raised about Hassan Ali Joho. The Minister for Interior by then, George Saitoti, came here and brought a report against him. Later, a report was brought to Parliament a week later that cleared him, Mr. Speaker. We looked into all those issues, Mr. Speaker, and we cleared all those people. Thoth jo od bura mane ogolo pachgi e od bura osiro lwedo gwelo mag jotend migepe 19 go kaachiel gi okang' mar rwako jotend migepe mag duond bura mar ODM e piny owacho mar Kenya Kwanza. I want to appreciate all the nominees, and I just want to tell them this. You come at a time when Kenyans felt those who have gone home became very proud, never understood who was at the gate,
never understood whether they have challenges. They are human beings. Learn to appreciate your team, starting from even your T-girl. I come from Laikipia, where in the past we have been having a lot of incidents of insecurity. Our people have been living in hell. Bang od bura puodhogi, jotend migepogo igeno mar chamo muma e thuolo moro amora e kor jumani mar chako tich ayanga. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto jiwo kwe piny Kenya koseyo chenro mar ng'anyo mochan pacho ka endie mar 8 odiechieng' makiny. Ruto wacho ni ng'anyo ma kamago kelo kethruok mar mwandu e pacho ka kod lal mar ngima. Ne owuoyo e kaunti ma Embu kama nochake e limbe mare mar ndalo adek e alwora mar Mount Kenya. Lydia Okeyo nigi ler mar wachno. E limbe mare mokwongo nyaka nolos sirikand manyuanda jumbe ariyo mokadho, jatend piny Kenya William Ruto chako limbe mare ma ndalo adek mar twenyo God Kenya, limbe ma ochakore e kaunti ma Embu. Jatend piny ojiwo kwe e piny Kenya, gino mowacho ni ema biro nyayo dongruok e Thuruka, ka bende oseo ng'anyo ma ochan bagi mar 8 odiechieng' makiny, ng'anyo mowacho ni kelo mana kethruok mar mwandu kod lal mar ngima. Sisi ni nchi ambayo tunaamini kwa amani. Hatutaki fujo katika taifa letu la Kenya. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta kuharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani. Watu wa Embu mnasema tunataka amani ama mnataka fujo iendelee? Omedo jiwa chiel mar oganda kendo go debe ne sirikal ma oloso manyien bang' gwelo jotend migepe ka oya kweth siasa ma osebedo ka keto piny otesre, kowacho ni okang' makama geto neno ni otayo piny Kenya maonge akweda, kendo neno ni osigo mar tayo Kenya okoture kende. Mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sitaki fitina tena na Mkenya yeyote. Hata kama ni kulipa madeni tulipe pamoja, kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Sakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. Kwani pesa mimi natafuta ya Kenya inaenda kwa akaunti yangu? Si inaenda kwa akaunti yetu sisi wote? Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akuwe Sakayo. Ewi omenda mag siro somo mamalo ma osebedo ka kelo fuere pacho ka, jatend piny okwero oganda jo Kenya mondo mi kik go arambi matero nyithinde kuonde tiegruok, kowacho ni piny owacho osemedo omenda mar somo kendo koro ibiro chiw sir ne jopuonjrego nyaka 95%. Bende omedo singo chwalo dongruok e kaunti ma Embu koriwo koda ka loso thuolo mag tije ne rawere e yor mbui, rwako teko mar stima e ute jodak makono, gero chirni e kin mamoko. Na tumewapatia pesa bilioni 3.5 ya mambo ya irrigation, mambo ya maji na mambo ya mifugo ya watu wa Embu County. Limbe jatend piny Kenya e alwora mar God Kenya biro dhi mbele kuom ndalo ariyo mabiro, kama igeno ni obiro limo counties ma Murang'a kod Kirinyaga, limbe ma otene gi jalupne Rigathi Gachagua. Makofi tafadhali. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kwa kanyo ni luoro koro medore ni tungni madhi nyime moko kuom pinje nyalo rocho weche mag ohala kod tudruok, kendo makelo weche mag ketho uchumi ka gikone nyalo medo pek mar ngima kamano timore. Tulo ma okel kod ng'anyo mar jopiny makwedo sirikal osenenore pinje kaka Nigeria, Uganda, Bangladesh, Ingereza, Kenya e kind mamoko bende. Kaka George Batilero, jolony koni jotend pinje nyaka koro nen mariek eka kwe nyalo bet. Kaluwore ni e kinde kampen motelo ne yiero mokalo medruok e nengo mwandu ne itudo kod lweny e kind Russia kod Ukraine. Luoro nitie ni hombe lwenje kod tungni ma medo nenore e pinje mopogore opogore kidek medo kelo pek ne uchumi mar piny mangima. Jalony e weche mag tudruok pinje maoko kendo japuonj mbalariany ma Nairobi James Oranga lero ni ng'ikruok e weche mag wuoth e kind pinje ma ikelo kod luoro biro thiro ohala kendo kelo pek ne uchumi. Nitie pinje makedo malaro resources, nitie pinje makedo malarore e yore mag din. Tungni katimore e piny to piny dhi marach e yore mang'eny. Mokwongo, ji ok nyal dhi wuothe kidwa wuok ka idhi e piny machielo simo ka tungni ng'eny, koro chiro ni nyaka piny bed gi utulivu ka ji nyalo travel. Ka un joma tegemea pinje moko ni import gik moko from there, kata ku import chiemo kata goods mutiyogo, ka tungni ng'eny bro chuno ni mondo importation komende koro oweyo. Kata un joma uso utimo ohala gi pinje moko maoko tutero bidhaa kuro, ka tungni ng'eny dwani mondo koro mano bende otimang'o
uchungo. Tungni kange ni kana mana thurwa ka dukni tayloro. Okay, joma dhi ohala ok nyal dhi ohala, joma dhi somo ok nyal dhi somo. Koro ka tungni ng'eny to initially piny biro at a standstill. Oranga koni gima osekelo pek en ni jotend pinje osedino itgi ne dwach jopiny kendo pogo mwandu e yor akwede tim manyayo sigu. Sani tungni ng'eny nikech joma rito piny mang'eny, jo sirikal mang'eny gin joma onge haki. Omiyo ka ji onge haki to chuno oganda ni koro nyaka odhi ukaw haki no githuon. Mani gima kelo tungni. Ing'e ni pinywa ka ng'ato biro jatelo maduong' to gima okwongo timo ni mondo joge modhi malo to joma moko to diyo piny. Mani gima kelo sigu, e gima kelo nyiego, e gima kelo tungni mag piny. To jopiny to nikod ting' mane e reso chumi e pinje magiwuoke. Kaka joma yiero joma telonwa, nikech shida matimore ni wan kaka joma yiero joma telonwa, nikech pinje mang'eny kata na Kenya ka wan piny mar demokrasi. Joma telonwa wan ema wayierogi. To wan ema seche mwayiero, wayiero ji mwang'e maber ni kwaseyiero to ok dhi ritowa maber. Karo seche makoro kendo gichako dwanyore kanyo kendo wan makoro wachako kelo tungni. Omiyo gima onego watim ni wan kaka jogo kura, wan ema wapar malong'o ni ji mwayiero mondo odhi otelnwa gin joma chalo nade. E piny ka piny, e piny ka piny, e piny ka piny, e piny ka piny, joma go kura gima nanyisi cha, wayieruru jotelo mong'e tayo piny e yo moyiedhi. Nyaka gie sani pinje ma apaka mar tungni oselimo ting'o Kenya, Uganda, Nigeria, Bangladesh, Ingereza, kalweny e kind Israel kod kweth mar Hamas, bende en yamb nyakoi mayiengo chumi mar piny mangima. George Bati, Ramogi TV. Ogai mar obila matiyo e yor kojolo Gilbert Masengeli koro siemo jong'anyo ma owacho ni moko kuomgi chano timo maundu e ng'anyo mochan kiny mar 8-8. Komishona ma Kajiado bende ogoyo marufuku ng'anyo e kauntino kendo owacho ni bar duto kod kuonde budho lor kawuono saa 5 e wang'e. Kaka jafwambo maro Eric Owenga leronwa, kweth rowere kod jong'anyo mamoko to oseyango ni ng'anyo mar 8-8 dhi bedo maduong' e Kenya ka mangima kaka yor kwedo kit telo mar pacho kae. En ng'anyo mar rawere osebedo ka gido iye kendo koro giramo ni nyaka otimre mana kaka nyocha gisochane ni en tarik 8 dwe mar 8 kendo magitiso ni 8-8. Rawere kod kweth mamoko makendo ratiro mag oganda wacho ni ng'anyo mar 8-8 en magidhi timo mapek e Kenya mangima kendo odhi bedo mogik magitimo mar kwedo piny owacho. Kiny tarik 8 dwe mar 8 wachiko ng'anyo maratipo e dala mar Kenya ka kwa pingo sirikal mochung'ne gi migosi Ruto ni ji mang'eny mosenindo mosenegi e dala mar Nairobi ka, e dala mar Kisumo kacha, e dala mar Mombasa kacha, ni kiny wating' bandera malo mar Kenya mondo wakwed Ruto. If we see unidentified men in civilian clothing riding in government vehicles that have obfuscated policies, we shall treat them as robbers. We shall treat them as thieves. Kwa hivyo kesho tutokelezeni, kesho tarehe 8 mwezi wa 8. Kata kamano obila to koni gi ikore kendo chiwo siem ne jogo machano dhi ataro mar chike e kinde ng'anyogo. Jatend obila ma Kojolo Gilbert Masengeli wacho ni gisoyudo maling'ling nitie jonjore machano kelo tulo. Our intelligence report indicated that there are security threats to the country with criminal planning to infiltrate tomorrow's demonstration and commit further crimes. In anticipation, we have ensured adequate deployment of security personnel. However, members of public are advised to take extra caution while in crowded areas. Good morning. Jotelo mag ODM e kaunti ma Nairobi bende owuok oko ka gikwayo jolos ng'anyo mondo were kod chenro makamano kendo chiw thuolo ne jatend piny William Ruto mar tich bang' timo lokruok moko ma yande jopiny dwaro. Watoto wanaumia, vijana wanaumia, wazee wanaumia, wamama vile vile wanaumia. Hata sisi viongozi, nchi kibomoka, hatuna mahali tutakimbilia, tutabaki tu sisi wote kumia wote pamoja. Kwa hivyo naomba kwa nafasi hii, kesho wale wamepanga mambo ya 8-8, naomba wairishe hiyo 8-8, tumpe rais nafasi ya kufanya kazi, tuwapatie time wafanye kazi. Afadhali ametusikiza. Eng'anyo mosekalo obila kod jopiny osebedo karakore mapek
Gino mabende oseweyo oganda mohew 50 ka wito ngimagi to mwandu buora okethore. The previous demonstrations have been hijacked by the opportunists and the hooligans who destroyed the properties of peaceful Kenyans, and those are the guys who intend to take maybe that opportunity to steal or destroy property. Commissioner Makajiado James Tari bende ogoyo marufuku ng'anyo e county no kendo golo chik ni ba kod kuonde budho duto manie boma Kitengela olor kochopo saa 5 mar otieno makawuono. Tumejipanga kama security sector. In event kama hiyo na nane kutakuwa na maandamano, kindly we are ready to also make sure that the highway, the Namanga highway is cleared. Now also nobody loots the shop. So let's assure that nobody also is going to lose the property. Letu sio kupinga maandamano, letu ni kulinda Kitengela yetu, Kajiado yetu na taifa letu la Kenya. Ywaruok mapek koro wiye limbe mokalo e kindo bila kod jong'anyo dichi makiny seche ma jatendo bila mathuru ka Gilbert Masengeli koro ramo ne ok obi yie mondo jonjore odonjre e chenro mar ng'anyono. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar ODM Raila Odinga koro yangore ni dhi piem kod ji adek mamoko e laro lemo mar jakom duol matayo chenro mag riwruok pinje Afrika miluongo ni AUC. Duol mochung' ne tayo yiero no oyango ni giyudo nyinge 4 mag jok mal olap dhogi ndong' ni lemo mar bedo jakom mar AUC. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Ka oloso ko Citizen TV odhiambo manyoro, jatend na Kenya Martha Karua koni ogai mar Azimio Raila Odinga nyocho tamo wang'e kendo bedo gele ka opando pachi kinde ka kinde gino mane omiyo wuok Azimio. Obviously disappointed, and as you saw, NARC Kenya gave notice to withdraw from Azimio. Yes, we have differed on principle with Raila Odinga, but there is no animosity between us. Karua koni ne giloso Azimio, kata kamano ne oyango ni pogruok e paro ne nyalo betie. Negi chano loso moko ketie lela. Penj maduong' en ni tang'o momiyo gisani ochikore ka ogunde kendo wuok Azimio. If we were in government, and this is something we both Wakwayo ng'wono report no wabiro kelo ni yo maler bang' dakika moko matin. Wadi ane mer machielo ka indika waduoge report ma walero nino. Ni nonro koro yango ni ng'at achiel kuom ji 5 e pinje Afrika wito ngimane higa ka higa kaluwore kod tiyo kod yedhe molosi e rang'iny mane piny kata tiyo gi yedhe mabandia. Kaluwore kod nonro manotim e piny Ethiopia e kind higa mar 2014 nyaka 2024 higa montiere sani ni, achiel kuom 5 mar yedhe pinje Afrika gin mabandia kata ma ok olos e rang'iny madwarore. Simprose Okinda nigi ler mar wachni. Jotim nonro mawuok e piny mar Ethiopia ne okolo i nonro 27 manotim e kind higa mar 2014 nyaka higa ni mar 2024 e wi yedhe mikelo e pinje mag Afrika. Kendo fwenyo ni kuom samples 7,508 mag yedhe mane gipimo, 1,639 norem chopo kare rang'iny madwarore. Jolony wacho ni duoko makama keto ngima jo Afrika e andaki, kaluwore ni miyo jatuo yath mabandia nyiso ni yadhno nyalo mede tuo kata rem thiedhe kendo miyo wit ngimane kata ne tuo ma inyalo thiedhi. E oboke manogo chapa higa mokalo kod apis mar riwruok mar United Nations e wi yedhe kod njore, noyango ni ji 500,000 manyiso ni ng'at achiel kuom ji 5 tho e Afrika higa ka higa kaluwore kod tiyo gi yedhe mabandia. Jaloso e lori riwruok mar thieth e piny ngima mano World Health Organization nolero ni yedhe mag antibiotics emotele kwan mag yedhe mabandia e Afrika mochung'e 15.6 kiluwe kod yedhe mag malaria e 16.3 kod yedhe mag tuoche mag muomruok remo e 16.1 duto gini 44.6. Gigo miseyo e wi yedhe mabandia e pinje ma Afrika oting'o kwan mamalo mar jo black manitiere pinjego matayo chenro mag rwako yedhe e pinjego, fuok e chenro mar rwako yedhe e pinjego, chiro mar yath ma bende onge obadho moramora ne ng'ama dwaro kelo yedhe, kachiel kod dwaro mamalo mar yedhe e pinje Afrika. Dwaro loso kod migawo mar thieth e wi lipodni nogore Luanda kaluwore ni ne ok gichiwo duoko nyaka e sama ne wadhi e yamo. Thoth yedhe mabandia jolonyo yango ni wuok e pinje mag China, India, France kachiel kod Switzerland. Pinje Afrika koro jiwo mondo kaw ting' marito joggi kendo neno ni yedhe mimiyo jotuo ochopo e rang'iny madwarore e piny ngima. Simprose Okinda, Ramogi TV. Mine madhodho nyithindo wacho ni chan kata pek mar ngima mosethiro gombo margi mar dhodho nyithindo kuom dweche 6 kaka dwarore. Jolony mag thieth to medo jiwo mine mondo dhodh nyithindo e yo makare. Jafumbo marwa George Juma miwa lerno.
Chak mar thuno ma imbe nyathi e kinde mar sa achiel bang' konyuole nyaka dweche 6. Jolony wacho ni en chanjo mokwongo ma nyathi yudo ka onyuole. Mine ojiw mondo kodhodh nyithindo kuom dweche 6 kapok omigi chiemo moro amora e kinde ma piny mangima yango juma mar dhoth makare. Kata bed ni thoth mine temo dhodho nyithindo kuom dweche 6, giwacho ni chan ma bende miyo thoth gi ok nyal yudo gago makare osetamo kuomgi e dhodho nyithindo kaka dwarore. Antiere gi pek moko kuonde moko matin, lakini kaka anadhi e klinik nong'isa kaka nyalo timo mondo chak mar nyathi obi maber. Okona ni anyalo madho nyuka mang'eny, kelo chak, chamo olemo, ichamo alot ma greens gikelo chak mang'eny. Morin Gembe mana achiel kuom mine madhodho wacho ni pek mar ngima omiyo en kod mine mamoko ok nyalo chiemo madwarore mondo koro gicham mondo eka chak oyudre makare ne nyithindo. Samoro wakoso chiemo ma wanyalo chamo maber mondo nyithindo giyud chak moromogi ma ginyalo dhodho. Iyudo ka samoro daktari nyisowa chiemo mowinjo watigo, to ikoso pesa minyalo nyiewogo chiemono mondo nyathi oyud chak mang'eny. Minod gavana ma Migori Agnes Ochilo mane wuoyo e kinde nyasi ma jiwo mine mondo koro dhodh nyithindo e yo makare. Nyasi manobage sab kono Marongo ne ojiwo mine mondo koro dhodh nyithindo kaka osepuonjgi e kinde mag dhi e klinik. Ni mondo mine ma nigi nyithindo odhodh nyithindgi nyaka chop dweche 6. Maa en nikech dhodho nyathi chak mawuok e thuno en chak moting'o gimoro amora ma nyathi didwar. Mikayo Ochilo bende kojiwo piny owacho mondo koro ne ni koro giketo kuonde minya dhodho nyithindo e osiptende kata kod kuonde tich. County government has a lot of competing demands. Gik midwaro ng'eny mondo nyiew. To kaka gichako ni wane medo mana kwayo gin ka giyie to gimed kata schools ne jopuonje kamoro amora mantiere jotich matiyo onego gibed gi lactation room obed kata office mar county. If you go to the Health Act Article 72 and 73, it says that it is mandatory for all employers to put breastfeeding places at the workplace. Me, as in charge of the markets, we ensured that during the designing of the markets, which we have already, His Excellency the Governor has already made groundbreaking of 9 markets. All of them have been designed to contain breastfeeding rooms where the mothers will be coming with their children to the market. Lipot mogorwogno mar thieth e piny mangima ma ong'ere kaka World Health Organization yango ni kwa nyithindo maromo 820 wito ngimagi e piny mangima nikech midhieche ma ikelo kod koso dhoth makare. Kamine maromo 20 bende yudo tuono mar kansa mar thuno higa ka higa nikech rem e dhodho nyithindo yo makare. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak e gwenge ma Chuda mani Mvita, Mombasa ne obago ng'anyo mar kwedo chenro magiwacho ni dhi nyime mageto gero udi manengo gi yot e gweng'no kapok okawo kata pachgi. Giywak ni kata obedo ni pok osom pachgi e wi chenrono, giseyango ni nitiere jaket mwandu mosechiw ne orak mar tayo chenrono mar gero udi manengo gi oyweyo, gino magikoni dhi ataro mar chik. Ng'anyo no ne gichako e alwora ma Makupa nyaka e dho apis gavana ma Abdulsamad Sharif Nasir, kuma ne gichwalo ng'ur margi ne jatend migawo mar gedo Magudi bang' yudo ka gavana ne onge ofise sechego. Contract itapoaje kama watu wa Chuda hawajui chochote? Watu wa Moroto wako gizani, Chuda nzima iko gizani. Contract inapewa bila public participation. Na sasa leo tumekuja tutaka kujua governor wetu atuambie. Sio Amado tumezungumza naye muda mrefu, amewekwa pale. Tunataka mtu ambaye tumemchagua ndio azungumze na sisi. Sisi hatujafanya mazungumzo na yeye, manake sisi tunajua kwamba vile tulivyokuwa tukijua kwamba ili estate ndio inavunjwa, yeye alituficha, akawa ametweka gizani. Hataki tujue ni kitu gani kinachoendelea. Baadaye ndio tukaja tukapata usiri kwamba yeye
alikuwa ataka kuvunja bila kutujulisha ili kutudhulumu. Leo tunataka tuonane naye atuambie ukweli wa mambo. Tunajua kwamba pia Senate iliweza kutoa recommendations ya kwamba hakuna estate yote ya county ambayo itaweza kuendelea kama watu wa estate hawana rent to own contracts na hata kuja kuwa na public participation yote. Wajua mradi wenyewe bado ndo ni mwanzo. Sisi tulivyoingia ili advertisewa na kuna contractor amekuwa awarded, so kuna legal processes lazima ziweze kufuata. Public participation itafanywa kabla mradi ufanye, tutafuata sheria zote na wananchi watahusishwa, na huu mradi ni wa kufaidisha wananchi, si mtu mwingine yoyote. Bas fadhi yo moro machuo kudugo bang daka matin kikidhi mabora ahinya. Neno kae ndi Ramogi TV ma Tobias Akande kod George Akande wamor kod Ramogi TV. Gen Z kinyo ng'anya mana gi kwe maonge ketho mwandu mag jopiny. Erokamano ahinya Tobias. Weche manyien chopo yo maler driver ma Prince Frank kawuok Kabondo Misambi Pombo. Erokamano ahinya Prince Mus na joka Bondo kanyo. Wadugo bang daka matin kikidhi mabora ahinya. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitiko makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Lumni ke pedo ka udweche adek tichako ke chako ke tibiro bedo ga kikeyo bang dweche nyaka bang dweche higa auchiel napia timo maber kata diere oro mwawacho no yo maoro rie to ni nyalo go piga napia donga mokwongo mashin ok dwar gi mang'ich. Mondo wami mashin tich mayot, odwaro ma pige odok piny kendo ibedo kong'ade matindo tindo kendo maber to kendo ng'ade mang'eny dakika matin. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony madwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleo Luoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Benga oken benga ka ukiluongo nying Dr. Osito Kale. E gwenge mag Mabinju, e Asembo, Ramogi TV olimo jabenga marahuma Dr. Osito Kale mar Nabi King. Kapo pod watugo kalongo kana winjo thumbo. Wuonwa ne biro ga gere thum gramophone. Omiyo wasigande mopondo, madibed ni ji ok ong'eyo maber. Koro ka beti osetho, otieko higni 5. Anjeli bendo tho. Bende oketonwa e ler e wi jongolo manokalo e lwete. Mokwongo to maro mondi atimone mos kabisa. To mare no ochalo ng'ama asewacho no chalo ng'ama olwer bath bada koncha. Tudri gi Solomon Atito Kafaya tich abishni e chenro mar ng'ejo thumbewa e Ramogi TV. Nyathina, an gadier ni samoro inilal. Dawe mama, anarango namba no maber ahinya. En mar Yuvraj Company. Anakia ng'at manyalo nego Sarabjit gi lori manie kampuni wachielni.
Erokamano kukitera Mugi TV kantiere mbaka moro machiko kani ogaye mar ODM Raila Odinga koro yangore ni dhi piem kod ji adek mamoko e laro lemo mar jakom duol matayo chenro mag riwruok pinje Afrika miluongo ni AUC. Duol mochung' ne tayo yiero no yango ni giyudo nyinge 4 mag jok ma olap dhogi ndong' ne lemo mar bedo jakom mar AUC. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Piem mapek motiep koro yangore ni dhi twere kangnone e kind ji 4 mawuok e pinje mag Afrika ma ugwe ne laro lemo mag kuku mag duol matayo chenro mag riwruok mag pinje mag Afrika AUC. Ma bang' duol mochung' ne tayo yiero mag AUC yango ni oseyudo nyinge ji 4 madhi laro lemo mag jakom kanyo uting'o Anil Kumar Singh Gayan mawuok e piny Mauritius. Anil Kumar Singh osebedo jatend migawo mar weche ma oko ne piny Mauritius kuom higni 3 e kind lemo mamoko. Anil nyocha chwalo nyinge ne lemono tarik 2 dwe mar 8 2024. E duolno yango ni oyudo nying mar Muhammad Ali Yusuf tarik 2 dwe mar 8 2024. Muhammad Ali wuok e piny mar Djibouti e lony mare. Muhammad osetiyo kaka jatend migawo mar weche ma oko e higa mar 2005 nyaka sani. E barua ne ute fwambo giyango ni tarik 2 dwe mar 8 higani nying mar Raila Amolo Odinga ne orenji nyimgi kaka jalo maniel ng'we laro lemono mar jakom mar AUC. Odinga mawuok e piny Kenya osebedo prime minister man kod teko e piny Kenya, lemo mamoko mag telo e Kenya kod bedo jambete moyiedhi ne chenro mag gedo kod dongruok e pinje mag Afrika. Nying mar Richard James Randria Mandrato bende yango ni nyochwalo odiochieng' manyoro tarik 6 dwe mar 8 higani ne lemono. Richard wuok e piny mar Madagascar kendo osetiyo kaka jatend migawo mar weche ma oko mar Madagascar nyaka higa mar 2022. Jang'wen go koro yudo thuolo mar chako chenro mar seto ombulu e konde mag Afrika ka gweno makunyo pea mar faro ombulu e konde mag Afrika kaka Afrika ma ugwe, Afrika ma imbo, to kod nyandwat, Afrika ma milambo, to kod Afrika ma diere. Penjo moko osebedo kaludo i jo Kenya bang' jalar komno mawuok e pinyno mar Djibouti, Muhammad Ali Yusuf, nyotimo limbe pacho ka kendo lero ni omanyo sir lwedo kawuok kuom jatend piny William Ruto. Muhammad Yusuf nyoro mo kod jatend migawo mar weche ma oko Musalia Mudavadi mosebedo kaseto ombulu ne Odinga. Yiero no igeno ni biro time dwe mar 2 higa manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Bengi mar Central Bank otimo lokruoge ne node mapacho kaka luwore gi chike mag piny. Lokruoge madhi tim kuom note mar siling 50, 100, 200, 500 kod siling 1000. Lokruoge go ma idhi tim gi riwore keto sei e node go ma idhi tim gi gavana mar bengi mar Central Bank Dr. Kamau Thuge kod jagoro mongirore migawo mar omenda Dr. Chris Kipto. Bende higa mar goyo chapa kod alama moko mag arita man kod rangi mopogore opogore idhi ketie node go te. Bengi no lero ni node go mantiere sani biro dhi mbele gi tiyo kata bedo ni node manyien go bende koro dhi chako mana tich kochakore gi note mar siling 1000 ka iluwe gi mamoko go bende. Kwa lokruoge mag node go ni ji 5 owito ngimagi e masira mar sienyruok mar lowo e gwenge ma Kapkombe manie kaunti ma Baringo bang' koth mapek chwe otieno ma piny orugodo kawuono. Chenro mag reso ji osebedo ka dhi nyime ka jodak mamoko to pok ofwenyore kuma nitiere. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, udi, jamni kod puothe bende oulo ywero. Jodak e gwenge ma Kapkombe kod Kasisit ne ochiwo kod rumbi mar lit bang' ji 5 mawuok e anyuola 3 wito ngimagi kaluwore kod sienyruok mar lowo. Kaluwore kod jodak, koth mapek mane ochako chwe otieno e kar saa 3 mane okelo masira makamano. Nimepoteza mama, nimepoteza kijana mdogo, nimepoteza kijana ya katikati ya form 1. So mimi ndio nasikia uchungu sana.
ile sijawahi kuona hata siku nyingine. Nyama chafu kabisa. Kwa sababu hii imetokea, amechukua watu wanne safari moja. One of them was a child of 13 years old at Chebogel village, and the rest were adult, 3 adults from Chebogel and 1 adult woman from Kapkombe village. Jodak koro kwano lal mathoth manengo ne poko yangore bang' oula mar chuodho ywero udi, jamni kachiel kod puothegi. This landslide has led definitely to the water increase in Lake Baringo, which will result in displacement of the communities living around our lakes in that area. So we like to urge the people in these areas where the landslides have affected them to move to safer grounds. There is a primary called Kasisit where they can reside for the time being until the situation normalizes, because as you can see it is very sloppy and the rains are continuing. Jodak ma Kap Chebogel, Kapkombe, kachiel kod Kasisit e gweng' ma Kipsaraman okwa mondo beda kichani mar luoro nitie ni ka koth omedo chwe to sienyruok mar lowo nyalo medo timore. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Migao mar somo yango ni jopuonjre nigi nyaka tarik 15 dweni mar ndikore ne kao hola manyien mar Higher Education Financing masiro jopuonjre yore somo. Kani kono loso gi jofwambo jagoro mongirore migao mar somo Beatrice Nyangala owacho ni giseketo kenge makare mar neno ni jopuonjre mapok oyudo pande nyalo ndikore ne yudo hola no. Omedo ni jopuonjre mapok ochopo higni 18 nyalo kwayo hola ka gitiyo gi namba mar penj mong'ere kaka index number kaachiel gi oboke mag nyuol kata birth certificate. Jogo mosechopo higni 18 gi wiye nyalo tiyo gi index number kaachiel gi oboke mar rito pande kaka ranyisi ni pod giyudo pande maggi. The application process was extended by 10 days from 5th of August to August 15th, 2024. The students who are under 18 years old can apply for loans and scholarships using their KCSE index numbers and attach a copy of their birth certificate in place of their national identity card. As for the students over 18 years old and yet to be issued with a national identity card, they can apply for a loan and scholarship using their KCSE index number and attaching evidence of their identity card application. That is the waiting card. Joale boma Busia opuoyo chenro mar gedo mag kuonde uso manyasani mageto loso sura mar chirono kendo miyo gi alwora makare. Boma ma Busia yande opong' kod chuodho pi ma olil to gi sani jodak wacho ni giyudo alwora maler mar tich. Kata bed ni magi timore, MCA ma Burumba Tony Onyango to kata kamano kwayo kaunti ma Busia mondo chwal ler makamano e boma no te ma Busia koting'o kuonde yiengo geche e kind mamoko bende. Nasikia raha, tumetengenezewa vibanda za kisasa na kila mtu ameingia ndani, na unaona maofisi pia tumepata. Kila gari na ofisi hapa ndani. Hata wale wateja ambao watasema labda wamechunwa kidogo, hata chunwa tena kwa sababu wana mahali ya kukaa. Tunashukuru serikali ya Bwana Utuma, kwa maana saizi ukiwa katika custom unaona rest, na ukiwa rest unaona custom. Yaani barabara iko wazi kabisa. Sisi hapa tunapanga mizigo za kwenda Mumias, Kakamega, lakini kwa sasa mizigo zetu asishikwe na matope. Mizigo sasa zinaenda kama magunia, iko safi, kila kitu iko safi. So nashukuru kaunti kwa kuleta hii maendeleo kwa muda huu. But naomba tena wasidi kutuwekea shades na kila kitu mahali penye watu watakaa na wawe salama. Na tena naomba Odima tulitembea na yeye taxi park. Naomba wale watu wa manguo asisahau, aweke kwa mpangilio yake, kila mtu aenjoy hapa town. Hizi nafasi zimeachwa
hazitajengwa kibanda. Hii vibanda yenye imejengwa hapa ndiye mwisho. Huko tutakuja weka umbrella za watu kujiekeza. Shades ndio tutakuja kuweka hapo penye wananchi wa abiria watakaa wakingojea gari. Kwa hivyo hii vile tumejenga hivi ndiye mwisho, hakuna nyingine tutaongezea. Bas wadhi yumor machuok waduogo to pod wadhi mbele gi weche mag tuke to wang'e ni wacho nang'o Karamogi TV. Trevor Imore asekete mana ka kendo nyaka giko. Ng'anyo mar 88 odhi adhia mbele mane yo mamuol maonge ketho gik wegi kata polis be kik neg jo ng'anyo kaka pile ma Benta Charles kan Karen Benta to kamano nyako mkete Ramogi kaendi mosono wa Jolifi suburbs kanyo. Ramogi an Juma Ojwang kan Renya to waneno Ramogi TV yo makare. Tarwako ji duto ya rambe mabiro timore Renya Pefa Church. Kamana inya. Weche manyien chopono yo maler nyakwar guoko cha pesa ma Frank kawuoka Bondo Misambi Pombo. Kamana inya waneni yo maneno Ramogi TV yo maler ma Pastor Omondi Otiche mar Gemo nyinyore mos na Archbishop mar Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atongo gi Olo Yanda gi Nick Odongo. Kamana inya kuom gitera Ramogi TV ka odhi yo machuok waduogo bang' dakika matin. Ini kete kanyo. Yongase wacho ni ana kegi moro. To kara ene ngoma unu manyo. Anna keto flash no manaka. To ano kanene sani. Ni manaka flash no. An gadier ni samoro inilal. Dawe mama. Anarango namba no maber ahinya. En mar Yuvraj Company. Anakia ng'at manyalo nego Sarabjit gi lori manie kampuni wa achiel ni. What's happening? It's your girl Aziza Hashim, aka the Media Messiah. And we're back on the radio. Tumekuja kwa ubaya, tumekuja na maform deadly. We are breaking out of the norm. I hope you're ready every Monday to Friday on Hot 96. It's hot when I'm on your radio. Everything litty, I love when it's hot. Turn to the city, I broke Hot 96. Yo Tuesday. Niaje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu wana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe. Achana na hao watu. Ni mbaya. They will over promise you. What a good promise. Wallahi. I will do this. I will do that. I will give you the earth. Who deliver? Dial *811 *280# to get one over promise. Kambi mar goyo punda mar Shabiki.com oketo koke winjruok mar siro tielo mar abich mar Rashid Abdalla Super Cup sir mabiro muonyo omenda maromo $2.5 kane gilose nyasi manobagi e boma ma Nairobi ka apisa mag Shabiki.com olero ni tuke mag Rashid Abdalla Super Cup biro kelo kanyakla johera mag tuke gi kambi mar Shabiki e kor gwenge ka Rashid Abdalla owuon masiro tuke go to wacho ni tuke ma igani dhi bedo manegi uma moloyo kaluwore gi sir mar sani magiseyudo mar omenda koa kuom Shabiki.com. Kumbuka katika tournament hii tunazungumzia kuhusu masuala ya utamaduni. Utamaduni wetu ndio asili yetu. Kwa sababu Shabiki yashafika, yule mshindi ambaye kwa atuzwe shilingi milioni 2 ambayo ndio pesa ya kwanza ya mshindi atakayechukua ile taji tayari lake. Kwa sababu kama tushapata 2.5 inamaanisha Shabiki watasema hii tunaizungumzia kama. Tuendelee tu kufanya hivyo, na sisi tulivyosema tunaanza na Coast Mombasa na tutaenda Nyanza, tutaenda upande wa Nyeri,
tutazunguka nchi mzima. You ask why is Shabiki here with the Rashid Abdallah Super Cup? It is because it is on its 5th edition. We have not had any controversy around accountability. When you put together a tournament, you're able to get sponsors to come through for you. You're able to be accountable, and the community is feeling the impact of what you're doing. Then it is very easy for other sponsors to still come on board. Kenya no wuok none piem mar mita 1,500 tuke mag Olympics seche ma jang'wech ma America Cole Hawker noyudo midila mar goldi. Jo Kenya Timothy Cheruiyot kod Brian Komen notiyo gi thuolo mar Nilienda mzuri kwa sababu sikuwa natarajia nipate hiyo namba nimepata leo. But kuanzia 200 meters tukio mwili yangu ilianza kuchoka kidogo. Nilifanya mazoezi nilikuwa nasikia kifua bado inanisumbua. Kwa hiyo nikazakaza. Bas mane kama we chenro mar gichwelo obruduo kendo sadeka on kagi Belinda Dhiambo nyarge makalan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa wanere sadek